Nonro mar jaga bajet oyango ni piny owacho mamalo osebedo ka deko chwalo ne kauntis omenda mowinjo konygi e tayo chenro mag bajet ka dweche 9 mokwongo iko omenda marumo dweni. Kaunti ma Migori osemana yudo bilion 4 kata nosemana yudo bilion 4 e kind bilion 8 mane gigeno kowuok kuom piny owacho mamalo. Jaga bajet bende jiwo kaunti ma Migori mondo ket okenge mag chulo gope ma wego rak pod bandhogi. Ei bajet mar bilion 11.66 mane kaunti ma Migori geto ei komenda ma 2023-2024 e tayo chenro maggi, Migori ne geno yudo bilion 8.34 ma en atamalo 71.6 kaka pok mag omenda mawuok e sirikal mamalo. Milion 625.47 ne gigeto kaka choko margi, ka omenda maromo milion 984.97 mane odong' e guch omenda mar kaunti ei komenda ma 2022-2023 bende ne ochwal ei komenda masani mondo konye chopo dwaro mar bajedno. Kata obedo ni Migori ne geno yudo bilion 8.34 kowuok e piny owacho mamalo mar tayo chenro mage, ripot mar jaga bajet Mathurka oyango ni dweche 9 mokwongo e komenda marumo giko dweni, Migori ne osemana yudo bilion 4.84 kaka pok mawuok e piny owacho mamalo. Ne gichoko milion 352.46 ma en medruok mar atamalo 22.3 kopim kod milion 288.26 mane ochoke ei komenda ma 2022-2023 manyiso ni e dweche 9 mar komenda ni Migori ne osekalo nus mar omenda mane gigeto kaka choko margi mar osuru ei komenda mangima. E kind milion 352.46 mane kaunti ochoko, sekta mar thieth ema nokelo ne Migori omenda mathoth ka e dweche 9 mokwongo mag komenda ni ne giyudo milion 115.66 ma en atamalo 32.8 mag choko mage. Mondo kaunti ma Migori na yud kaka tayo chenro mage e dweche 9 mokwongo e komenda ni, jaga bajet ne opwodho ne Migori bilion 5.09 ei omenda go. Milion 826 ma en atamalo 16.2 ne oket ne weche mag dongruok, ka bilion 4.27 ma en atamalo 83.8 ne dhi e chudo mag osara kod chenro mamoko mag kaunti. Nonro mar jaga bajet yango ni e thuolono, kaunti ma Migori nogolo bilion 2.4 ne osach jotich kod bilion 1.87 ne tayo chenro mamoko mag kaunti, ka aguch kaunti ne pod odong' kod bilion 1.16. Kuom bilion 1.53 mag gope ma idendo ni pending bills mane wego rak bandho kaunti ma Migori e chaki komenda ni, nonro mar jaga bajet yango ni dweche 9 mokwongo ei komenda ma 2023-2024 mane en tarik 31 dwe mar adek e higa ni, Migori nosechulo milion 635.93 ka gope mane pod ibandhogi ne en milion 896.16. Od bura mar kaunti ma Migori ne ni kod gowi maromo milion 120.67 mane wego rak pod bandhogi. Nonro mar jaga bajet bende yango ni kind bilion 2.4 mane kaunti ma Migori otiyo godo e chudo mag osara mag jotich, bilion 2.31 ne ochul kokalo e lai ma chik opwodho mar IPPD, ka milion 93.4 ne otim kokalo e yor aching' ma idendo ni manual payroll. Bendo yangore ni milion 54.22 mane oket ne od bura mar kaunti ma Migori, milion 19.94 ne odhi e balang' mag MCS, ka MCS duto 59 noyudo 36,934 moro ka moro. Kaluwore kod ripod nonro mar jaga bajet, tend kaunti ma Migori ne okungo kaluwore kod wuodhe manok madhi e pinje maoko. E dweche 9 mokwongo e komenda ni, limbe achiel kende mana apisa kaunti otimo e pinje maoko, ka limbe mana apisa 3 mag kaunti ne otimo e piny mar Burundi e kind tarik 5 dwe mar 12 higa mokalo nyaka tarik 15 dwe mar 12 higa mokalo. Tend kaunti ma Migori ne otiyo kod milion 2,157,292. E wuodhe mag jokanyo mag od bura mar kaunti ma Migori e limbe mana apisa 5 otimo e piny Tanzania kod Entebbe e kind tarik 4 dwe mar 9 2023 nyaka tarik 9 dwe mar 9 2023 ne gitiyo kod milion 1,682,570. Wuoth mana apisa achiel mar od bura mar kaunti ma Migori otimo e piny mar Norway e kind tarik 30 dwe mar 4 2023 nyaka tarik 10 dwe mar 5 2023. Od bura ma Migori ne otiyo kod 681,556 gotonglo 20, ka limbe machielo mana apisa achiel otimo e piny Tanzania kod Mbarara e kind tarik 16 nyaka tarik 20 dwe mar 5 mar 2023 ne od bura mar kaunti ma Migori otiyo kod 347,294 gotonglo 50. E kindeno nonro mar jaga bajet oyango ni Migori ne ni kod akaunt 208 e bengi mag ohala ma idendo ni commercial banks, gino modhi ataro mar chike mag omenda mag 2015 madwa ni chenro mag omenda mag kaunti tako kale bengi maduong' ma Thurka CBK. Kaluwore kod nonrono, jaga bajet okoni kaunti ma Migori nyaka jiw choko mage mag osuru, chulo gope ma pod ibandhogi gi wego rak, tayo chudo mag osara kokalo e lai ma opwodhi mar IPPD, mar thiro rot ma jomibadhi nyalo chwo godo lwetgi e omenda mag jopiny, kendo neno ni chenro mag omenda
otako kale bengi maduong' ma Thurka CBK. George Bati, Ramogi TV.